Nyaka sani jakora muge juang wase mana moke swaglaw ma chieng mar Members Day wawacho mana ni wakawe mana mos giwacho mana ni koro sama kama ikaw mana okanda timbeko to kisembeko okanda mari tikaw mana koti iketo bathe tairi to koro kikaw to idwoke mana piny mana kama jakora muge juang mano Boni Nyaila Wendi kod John Junior. Yes. En ang'o mano teri ma iromo gi John Junior? No chalo nade ke John Junior gima thoth wacho kaluwo wacho ni iromo kode tek mondo mi utim gima chalo kamano. Nyalo bedo adier koso in iromo kode machalo nade? Romo kode tek lakini anyalo kwano raja hawi. Nikech namanye. Kino namanye kabisa machande mang'eny kabisa. Moneno kuongo ong'iya maber igni moko 2-3 kore ka watimo kode kolabon. Nichako manyo John Junior igni 3 mokalo. 2018. Utimo wenu ni karang'o? Wenu watimo last year 2021 dwe mar achiel. Imanye igni 3 iyude kendo utiyo. Ma en puonj mane ne rawere machako yore gi mag wer. Nyaka ibed patient. Odwaro ni ibed ki irito kabisa. Kik ibed garaka. Bedo kirito to sama irito no ok ni bedo piny ne nindo. Itimo tije gi mamoko. Koro kata kobedo ni nitiere msanii moro maduong' migombo ni mondo okonyi mondo ichop kama chielo cha. To neno imbende bidi miketo. Oneno ka imbende timo kinda. To ka ok itim kinda to ok nyal bedo mayot. Jakinda ema keyo. Mane sigana ma Boni Nyaila kono wakae nikech bang' igni adek kwan koda 1 2 3 kimanyo kolabo gi jangolo maduong' kendo marahuma e gwengewa makaluo en gino manya wacho ni ne en gi kinda malach Boni. Yes. Ka wadhi mana ka gima watieko kopogore gi wer mana kanise konowa kopogore gi wer en ang'o kendo ma itimo kaka Boni odiochieng' kodiochieng'? An japuonj to kendo an auso nanga. Kidonjo Instagram many Odondise Fashion. Odondise Fashion. Odondise Fashion. Fashion, yeah. Donjo Odondise Fashion. Joma chuo ema wauso negi lewni. Wauso sude kanyo. Gimana joma chuo? Mana joma chuo. Joma nyiri wacho ni joma ohero pamba, joma ohero usi. Joma usi winjo. Joma usi winjo. Kamano. Koro donja Instagram, Facebook icheck Odondise Fashion. Wantiere kod duka Ngong. Nentiere town lakini sani watere Ngong. Yes. Koro kamora mora ma intiere town ka eri kata in mana Kisumu. Kineno momori kanyo to size ni minyisa. To wabro neno kaka jawuota kelo ni godo. Mana kamano kendo ka wasetieko gigo mitimo oko e yori mar wer. Bente jower moko ma imako lwetgi nikech ong'e ni weche mag mentorship gitingo jogi ka iwuok go inya wacho ni jodala umoro kanyo ma jawer kinyalo mana paro dala ni kure to kata bise mako lwet jok moko 2 koso inigi academy moro minya bedo ni yome jower moko machako. Mano e dream mantiere godo to ing'eni music na chako 2018. Koro ka chako music 2018 to asebedo ka ambenda yudo mentorship lwet John Junior. Koro poka bedo stable sana. Nikech 2020 kanye mano nego bedo ni koro wachako ng'iyo chenro makamago to gine mar corona cha no ng'ado wa matin. Koro mane gima a plan mondo mi atim. Nurture talents. Kamano sama koro podi manyo talanta mopogore. Kinyalo mana rango kendo e yo machielo. Nitiere jogo mawacho ni golo video mar wer en gimoro matek. Sani nigi video mani golo mar Aselina. Machielo mani goyo mar Dichol. Nitiere Waruku FM. Jogi te kitemo rango gi. Videos te misetimo. Gin moro manyacho ni en quality moro mamalo. Ang'o matamo joluowa jowerwa ma kaluo mondo gol gimoro ma kata ginyalo wacho ni Ramogi TV ka ok migi ata to video ma wanyalo tugo nikech TV ten mana picha ma wachiwo ka onge inyalo kono gi ang'o? Gitim mana kinda kaito gituonre. Ng'eni gimi set bedo ni timo gimiero mi bukore ne dwa go thum. En gima ok ibukora buka ni kawuona wuok na dwa go thum. En gimi hero to nitiere dream ma in godo kod gimitimono. Koro inyalo save pesa matin minyalo yudo mondo invest kuom video no. Nikech itimo videos go, videos ga timo kaka Selena natimo video ne 2019. To last year kai koka neno ka video no trend ka ng'ato keta compare video mar Selena gi videos mamoko.
Koro en gimitimo gima ber ma quality ne ni malo. Tikete keta kanyo kochuni ng'eni jowa ni garaka gol audio atero ringi 1 week kiny orumo ng'ama chielo chako duogo machielo. Koro sama idwa timo thum kaw time ni. Kikigol sani inyalo do kigolo thumbe 10. To gite ok ginyalo yudo kata mana airplay e Ramogi TV. Be ute fwambo osemiyo thuolo mar chwalo tijeu kaka jothum makaluo ka orango ute fwambo opogore opogore pacho kae? Yes. Anyalo wacho ni mondo mi koro Boni Nyaila bende obed Boni Nyaila luonge ni Boni Nyaila. Mokwongo nyaka go erokamano ne Ramogi TV to gi Ramogi FM. Radio Ramogi. To kod radio mamoko bende. Gine magisebedo ka gi miyowa airplay kendo jowa winjowa nikech ing'eni kaka sana ng'eyo nitie ji mang'eny maneno makunde mopogore opogore mano ok anyal chopo kuomgi. Koro ute fwambo oseting'owa malo kaka jothum. Mamano wach manyaka to ayiere go. Wer en achiel kuom gigo ma itiyogo kuom puonjo oganda. Yes. Nitiere oganda ma joluo masani kata ka warango nitiere video moko ma kineno ok de donje e mbui ok dwati kodgi e TV. Yes. En moro ma yo machielo wanya wacho ni video moro ma ochido kata ok en picha moro makare. Yes. Makare nyalo neno gi jonyuol lakini kata mo kiseromo godo. Yes. Korka kori kinyalo mana range matut. Yes. En ang'o monego bed ni watimo no bed gi lokruok mondo kata ka wadongore kaka oganda. Yes. Mar jower wate wayudo gigo duto matimore yo makare. Sama idwa timo video ber ka kisetimo video mari gi director mari to ikawe jogi mokare adek mi trust mondo konyi ng'ie. Kiwinjo ka ng'ato nyisi ni kae ok ni maber to inyalo loso mano kendo ka ng'ato nyisi ni los kae tinyalo loso kanyo. Kata an achiel kuom jok ma onyalo wacho no oseyudo chandruok makamano. Inyalo idhi timo video tiwene director video ni mondo ogineni otimni mastering. Koro chieng' momi final tido ka koko luongi idhi ng'iyo video no kapok ugole ma en gima upload to tinyalo do kan tiere gima marach makata ini wuon ifeel ni ok bedo ni losi. Koro nego warange gi kapok giwuok mondo mi wa gine gik makamago eko wa geng gik makamago. Kaito ber ka warado gi jowa be kaka mantiere ute fwambo gi sana mag wanglich kama nyalo nyisi ni kae gi kae ema sani onego bed ni watimore nade wang'iyo ka wadwa golo video. DJ Vic ageno ni winjo koro en thuolo moro maber. DJ Vic, DJ Kolo magwa mag Ramogi TV ka koro mana kako usewinjo jogi onego bed ni loso kodu kendo gi kono matut gigo magibedo ka giloso kendo unyalo miyo gi advice mora mora magidwaro margi ma kaka jathum to advice wori miyo unono. Koso ukao DJs gi ka consultants mi ing'eni DJ gi jathum gin gimoro achiel akani biwinja DJ gi jathum gin gimoro achiel waloko wala achiel. To koro ka eno wala. Koro ka dhi agolo thum marach ma DJ ok nyal tungo dong ing'eni kiny koro en bende wala weng'o. Wala nyalo weng'o. Ji dware ji gochone ni go thum cha to konyal goye nikech thum cha rach. Koro anyalo DJ Vic anyalo go nero kamano nikech osebedo ka omiyo jowa ma jothum. Ya puonj maber ahinya kuom sana videos. Yeah. E weche mapod wantiere weche mag thum. Kolabo misetieko kod John Junior. Yes. Ndiye kolabo mage ma warito kwa kuomi kaka Boni. Nitiere album na mar 2. Nitiere kolabo matimo gi msanii moro maduong' ahinya from Congo. Koro en adhi biro mana bole ka sa oro mibiro winje. Nyingi ang'o? Iluongo ni Regi. Yes. Regi mama. Vinyime. Kosina mana wengi kanyo nikech en gino mapod nyiere. Wadwa desi ahinya. Mano dhi bedo album ni mar 2. Yes. Album ni mar 2, album mokwongo. Kenya lorango kaka osebedo ka otimo nitie migolo mana audio, nitie migolo video. Korka kori. Album mokwongo. En ang'o midatimo opogore album mar 2 mondo mi osudi mokalo mokwongo manigolo cha? Album mokwongo ing'eni nagolo ka ne onge experience mora manan ge thum. Nodo ka puonje Dar es Salaam. To awuok abira record thum kaka ne holiday. Mage thumbe ma owinjo sani Aselina, Nyamasai, Dichol. No, not Dichol. Aselina, Nyamasai, Oganga. Koro sani nitiere kaka se somo trend. Gik moko kaka dhi. Koro we expect thum mopogore. Yeah. Tumopogore. Anatimo quality music. Mane gima watimo. Quality music kiwacho mano wer moro mani okang' moro mamalo ahinya. Kinyalo range omuom pesa. Yes. Pesa machalo
magolo audio video gik makamago gibedo nade tuti kaka jathum iyudo pek e yo machalo nade e omuom magi mitiyogo kuom golo projects mopogore opogore meki mag thum. Okay, thum inyalo yudo ng'ama dhi rekod ni thum gi siling 1,000. Idhi gokinyi to godhiambo thum nitiere winjo. To inyalo yudo thum achiel munyalo rekod kata 6 months. Inyalo yudo thum achiel unyalo rekod kata mana 5 months. But koro inyalo yudo ka thum be nitiere kaka an mondo adhi a book studio en 10,000 audio achiel. Then koro nitiere jok ma arrange, matimo arrangement mag guitar, drum, nyaka luong musicians. Ng'eni nitiere thum to gi wer. Koro an atimo thum. Ma yudo ka gitano kata kiwinjo Aselina yudo ka solo ne obedo composed. Koro yudo ka nyaka chul mano ma kadhi go total gigo te. Tido ka wer achiel en gimoro 20,000. 20,000. Yeah, 20,000. Audio achiel, mano audio. Wer ni en ohala koso iwer mana kaka gino me yiero timo. Sani ma walose 2022. Yes. Wer ikawo kaka ohala koso mana kaka gino ma itimo for fun. Ma ohala maduong'. Yes. Jogo business. Jogo kawatieko, Yes. jogo mantiere e mbui, nitiere rawere moko mantiere madiher mana winjo pachi kowuok. Inyalo miyo gi advice machalo nade mana matin mondo wami thuolo wer mogik to watieki. Rawere machalo madwa donjo thum koso. Kamano. Okay, koro ka nitiere rawera madwa donjo thum, kopo ni nitiere school, tiek somo. Ka Nyasaye nyalo chwali university, yud college, tiek mano. Kisetieko mano to koro yiera nana to style mane mineno maber minyalo timo. Kike tim ni boni timo rumba koro imbi duoga rumba. Inyalo doka wuoth pek. Koro yier style maber minyalo timo winjo ka composition mari dhi godo maber. Yes. Mana kamano nyaka Ramogi Jwang', wadhi kendo achiel kachiel nyaka ote ma wuoronwa kuonde mag tudruok kwa wan gi Nduati. Nduati wacho ni oyudwa yo makare ka entiere e dala ma Migori. Michael Kabach yudhe koso puonj makare mano weche kumotenore kanyo. Amos Okinyi onenwa yo makare. Nicole Caroline nenowa kanyo ka entiere yo moro makare. Ayany Ben Bella mano mar Nyanderma kwa Bwai osechopo kendo nenowa yo makare. Nyaka Ramogi Jwang', wakawo thuolo ni mar guniero kamano kuom bedo kodwa mana ka waduogo kete mana kai ka Boni Nyaela dhi nyime gimiyowa wer kendo omiyowa mor okinyi ma kawuono kwa en Members Day, en chieng' swag lao. To ka watieko kae ng'wecho chomo kama dhi konowa kete mana ka machieno maru piny en kidieny mar ng'e jothumbewa. Wengi wamesema umeniroga, kiera ni nyati mwalimu, era ni noka na pima, itoyo chunyae, nyagi moli jabebe. Kawan kodi nyama mae, ikwena chunya, nino mit kawan kodi nyama mae, ikwena chunya. Dak bebe kawan kodi nyama mae, ikwena chunya. Dongok ng'eny kawan kodi nyama mae, ikwena chunya. Slim icholo chiwo hera maler kaka misango mane abelo chiwo. Slim icholo chiwo hera maler kaka misango mane abelo chiwo. Junior, Papa Uyuyu, Lafuato. Wengi wamesema umeniroga, yera ni nyati mwalimu, yera ni noka la pima, itoyo chunya, yagi moli jaber mama. Kawan kodi nyama mai, ikwena chunya. Nino mit kawan kodi nyama mai, ikwena chunya. Dak bebe kawan kodi nyama mai, ikwena chunya. Dongruok ng'eny kawan kodi nyama mai, ikwena chunya.